Machiegni kendo nyakon mgajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Oyangore ni apaya maduong' mar Ironi, Nairobi Mau Summit biro chakore ayanga tarik 28 dwe mar 11 higani. Ma en okang' maduong' ahinya e sekta mar wuodhe thur kae kaluwore ni apayano biro jiwo weche mag ohala e yimbo mar piny Kenya kendo kelo fuong'ruok ne dhogruok mar nyamburko ma osebedo kanene apeyni machopo kaluwo gi yimbo mar piny Kenya. Bende chieng' onogo ibiro chaka gedo mar apaya mar Ironi Mai Mahiu Naivasha.